Ramogi tarike na par kod abirio dwe en maraboro higa en ma gana riyo gi prario kod auchiel odiochieng' ma gik mathoth timore Kenya kanya kwa Ramogi. Weche mag siasa otedore kendo lipot motimore kod gigo mosetimore gwenge mopogore opogore ahinya to e county ma Homa Bay medo nyuolo paro mopogore opogore nyakwa Ramogi. Ng'at achiel osewito ngimane, mwandu mathoth nyokethore mabende kore koyangi okinyi ma kawuono. Nitie jogo ma osemaki. En ang'o ma timore e county Homa Bay? Magi to kod moko mathoth. Magi e weche maomiyo pek. Ng'ato achiel oyang ni nyowito ngimane tok tulo mane onenore romb Linda Mwananchi e county ma Homa Bay. Serikali mamalo oamua ni nuclear power plant mokwongo e Kenya mangima nyaka ne piny chak ni ikelo Siaya. Jatend migawo mar teko James Opiyo Wandayi odok ne kar dag teko nuclear malenya molero ni biro konyo tije ne jodak e kaunti ma Siaya. Joluo kamoro amora mauntie e constituencies moro mauntiere te wabiro kendo wawuotho mondo warom kodu mondo wago mbako achiel mar riwruok. Luo e bora Nairobi jo Uganda luo mondo modak kanyakla e yor kwe kendo riwore ahinya to e kinde ni ma siasa mako mach e pachoka. Machiegni nya Ramogi kauno obedo gi thuolo mar go kod mbaka kimia pachi namba na ria deka uchiel nono rechiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Ong'en tang'o matimore ahinya to e weche mag siasa Linda Mwananchi ODM kod county Homa Bay. Pachi en mane kotenore kod gigo manotimore e gwenge mag Homa Bay odiochieng' manyoro to kod odiochieng' motelo ne nyoro mano chieng' ngeso. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka kawa chako wadhi mane county no Homa Bay. Ng'at achiel oyangi ni ne owito ngimane kama moko 46 ne oyudo hinyruok e monj mar Linda Mwananchi mane obagi boma ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Kuom ji 46, 7 ngimagi ni kinda kuru gi Asumbi, 6 mamoko oyudo hinyruok mag magina mane omako kuonde mopogore opogore e dendgi. Kopogore gi tho kod hinyruok bende mwandu mathoth ne okethore ka nyamburko auchiel ne otia mach mowang'e boma Homa Bay. Kendo moko rowere bende ne omonjo log tich mar kanisa mar Adwen ma Lake Victoria Field e gweng' Malala kama ne giketho mwandu mathoth kama oting'o nyaka nyamburko. Siasa nomiyo jomanyo riot kuonde gi odonjo ofiswa motoyo ofis ketho otoyo geche okwalo gik moko e igi makoro weg geche go kaka timre onge. Koro wawuoro ni to ka ma ji ong'en mana ni kar kanisa kendo nitie signboard manyiso ni ma kar kanisa. Ang'o momiyo gik makamago nyalo timore madonj ka? Ok wamor gi siasa manyotimore nyoro nikech oweyo ka kumwanya tiye koro onge. Koro mano en gima rach kana joyalo mag kitepe manyokelo report koa e kiche gigegi nokaw owange mach gionge lewni makoro ginyabedogo. Fise wato gik moko koro waonge kata kama wanyalo tiye. Kiwang'o mwandu ng'ato kata mwandu ji machalo malich kamaendi nikech wach siasa. Siasa en gima biro to dhi. Koro gik motimore Homa Bay ok ber. Jok mohinyore man osiptal kata moko motho wakwedo siasa marach man Homa Bay. Onego we ng'ato ka ng'ato mondo bi mondo wach sera ne to kalo to dhi to kato weche Homa Bay dong kaka Homa Bay. Sani Homa Bay rach, business no kethore nyoro wan johala ok we chiemo kata. Kapod ntiere weche makamago jokanyo mag Linda Mwananchi dwaro mondo omak jaod bura ma Homa Bay Peter Opondo Kaluma. Kalore gi weche manawacho motenore romo mar kweth Linda Mwananchi County ma Homa Bay. Kagilose boma ma Kisumu giwacho ni weche makamago gin ma Siaya oganda kendo winjore kaw ne ndamo mager ma chik. Gimero ni mokum jogo manyo monjo gi gino bila moriwo lwedo kod kweth njore chal mokelo hinyruok ne oganda kod monj mag kuonde ohala. Yeah, me, I don't speak. I will do the
Kuonde moko go wadhie kata nyocha wan Soi, wan yo Eldoret, kwadhio irali maru ginene mokalo mane wadhi Western cha Trans Nzoia kata ndeke wanopio Rift Valley but Eldoret airport onge gima notimrenwa kata matin to wakwayo polise mondo ka piny pokoru omako Pondo Kaluma to nikeche koko mako Pondo Kaluma to abro kawo chik e lwetwa ithuowa kaka oganda joka moko gi tok gore nang'o lith tok chwer remo no aneno bunde to gi wang'wa to jopiny bedo gi tiagas kugolo kanye ntiere jok moko mantiere e sirikal mabene ntie gini wadwaro uchunguzi mondo tim mapiyo to kok nyamako Pondo Kaluma to nyiswa niya Opondo is above the law mondo jopiny omake. Jalup Ogae ma Jubilee Fred Matiang'i osiewo piny owacho wi chal mar arita kwe mosekethore kama njore nyoro e rombe mag siasa. Matiang'i lero ni onge kaka inyalo chan kendo pangi njore kaunti ma Homa Bay kuom kweth mag linda mwananchi ka sekta mar arita kwe ahinya to mang'weyo maling'ling okoyudo wachno motelo ne chiwo ne jatend piny. Jalar kom tend piny okoni biro chuno kweth maketo piny owacho tesre obedi gi romo juma manyien ewi kaka gibiro rakore kod wach njore e siasa masani. Onyiso luor ni Kenya nyalo biro wuore kendo jonjore biro loke piny tulo ka ok okawo okang' mapiyo. This weekend alone, from the stoning incident in Mulot that affected my 2 vehicles, to the stoning incident in Nakuru Town West that affected DCP leaders, and then Salga, and then yesterday in Homa Bay. It's so clear to everyone that, one, there's a pattern to this. Second, there's very clear acquiescence of government in this because you look at the behavior of the security forces on this matter. And three, you can see, blatantly, a case of, determination on the part of government to engage in this level of violence. From my experience, I want to tell Kenyans very sincerely, I do not think and I cannot see how the scale of violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council and without the knowledge especially of the president. Because I have been in that environment before. The president receives executive intelligence briefings wherever he is, even if he is in Greenland or attending the UN General Assembly. Such intelligence information is gathered and the president is briefed very regularly. So when you look at what happened in Homa Bay, it's crime at industrial scale. The planning, you can see clearly the choreography, the management of that, and the resources that could have been spent in that clearly shows you that this is something that was premeditated, it had been happening, it was planned. Jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican e kaunti ma Kisii, John Omangi, koro joten migawo mar arita pacho ka mondo wek loso ma ok gikawo okang' e chik ne jogo machwalo njore e romo mag siasa. Ka giloso e boma ma Kisii, Omangi okwedo e okang' mamalo njore manyanenore e kaunti ma Homa Bay ni chal makamano rocho arita e kinde modong' mana higa achiel kende to ji dhi e yiero maduong' mabiro. Ojo siasa bende owetiyo marach gi rowere e chwalo njore. So we ask the political leaders as they are aspiring for those seats, they need to ask themselves a question: if we kill all citizens, who will we govern? If all people are out and they die, then we will have no people to lead or to govern. So let us pair with one another, know that everybody has an opinion to air, and let us respect one another. And political class, when you stand to speak, just weigh the words that you are speaking, whether is it going to build or to scatter. You just charge your word before it proceeds out of your mouth. Yakoro mwekaka nwanyisi kanyo kaponi nena kamoro moro inti nyalo nyiswa ni pachien mane kutinoro kod weche mano timore Homa Bay. Inti ng'at maluongore ni Paul Okuto mar Karombe School okwero were ma Homa Bay
owere gi njore ok en gima kare. Weche mano kombe are just things to show ni Sifuna nitiere kod teko to gino bende nyiso ni da mwananchi ODM mowinjore. Inyalo orna ote ni 3:6 kawuono wan gi thuolo mar mondo wasom 3:6. Ka odhi nyime maromo jokendo ratich oganda 6 omaki kod obila bang' bago ng'anyo e log tich mar ogaya mar obila Douglas Kanja ka gidwaro ni mondo mi ogwe tao. Kweth jokendo ratich oganda go nochwalo ywak ni Kanja wuogi apisi kaluwore kod kaka teko ji omedore thurka kod nek, teko ji omedore thurka achiel kod nek magalagala e jela. E ng'anyono mane ginyise kaka obila oserem kawo okang' makare matiyo kod nek kod teko ji. Jokendo ratich oganda go din ne gitesendo obila ma Central e boma ma Nairobi. Karibu. Azika nayo watu wetu. Wanaua. Stop killing Kenyans too much. Stop killing Kenyans. Stop killing Kenyans. Fungua ya mlango. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. They are killing us. They are killing us. Jatend bura mar PLP Martha Karua ojiwo joma mine pacho ka mondo mi olar kombe mopogore opogore mag telo. Karaboni nitie midhiero mag kadhe kinde laro kombego. Kolose kinde remo ma jo bura ma mine pacho ka Kewopa Romano bagi magawa mabura Nairobi. Karua nyiso joma mine kik nyis jowetegi achaya karabeni gipogore paro e weche mag siasa. Support capable women. We are not saying you be elected mayor because you are a woman. If you're not competent, we have no business electing you. We cannot come from one bad governance to another. Elect capable women. And I'll assure you, if we go on capabilities alone, there will be more women elected than men. That I can assure you from what I have seen aloud. The other thing, you'll be told about money. And women, tunakuja, I don't have money. Who told you men have money? They don't work at Donnaroo. They are not the producers of money. I've been a party leader for a long time and a parliamentarian. I'll tell you, men cry about money as much as we cry. And money doesn't have to be in your pocket. I've never had sufficient funds of my own to run on. Not even the times I was elected consecutively for 4 terms. Money is mobilized. Jatend bura mar DP Justin Muturi okwayo jotend siasa mabalo kod piny owacho mondo oket pogruok gitenge kendo riwo lwedo mar tiyo kamoro achiel kinde ni ma piny Kenya ochomo yiero maduong'. Kolose kinde nyasi mar yawo yanga PC mar DP e kaunti ma Kirinyaga. Muturi otelo ni nywako lwedo e yo makende maginyalo golo godo e apisi jatend piny Kenya William Ruto kendo chopo godo lek margi mar telo ne piny Kenya. Na mimi nikiwa hapa Mkuyu nataka kusema hivi. William Ruto, na vibaraka wako utajaribu kugawanya sisi katika upinzani, lakini utafaulu. Sisi katika upinzani tumeshikamana pamoja. William Ruto, wewe lazima uende nyumbani. Jalup Gavana wa Machakos Francis Mwangangi dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta wiseo mosebedi kisego kod jogo mantiere piny owacho. Koloso Eliel More kar chieng' bura ma Mwala, jalup gavana nokwayo jotelo mondo ket maino e riwo oganda kod jiwo dongruok to ok ketho seche mag lawruok gi jatend piny manosewuok e telo. Olero ni sani piny Kenya kalo e achiedh nadi mathoth moting'o njore kod maundu madwaro nywako ne lwedo kendo ni piny owacho thire nyaka e giko mare. Tungependa kuanza hafla yetu ya leo. Mungu awapokee mahali
na kichwa kaambiwa iingize badala ili niweze kukaribisha kila mmoja wetu mahali hapa. Angalieni what happened in 1984, the genocide in Rwanda. Ilianza hii mchezo. Mimi niko na watu wangu hapa, niko na watu, huyo hawezi kuja hapa, huyo. And I can tell you, inji inasambaratika na mchezo kama huu. And what worries me most, and I wish my Mbunge FC playmate, Kipchumba Murkomen, the current Minister for Interior, siwezi kuwa mimi ni waziri wa usalama, lakini nguns wanatembea sambamba na askari wetu kwa street kunyanyaza wananchi. That can't happen. So the owners of this goonism, wale wameianza, PS Omolo, Kipchumba Murkomen, you can stop it within a minute. Just call them to order. We want one united country. We move forward. Siasa si ati utafanya siasa leo na kesho ati nchi itaisha. Hapana, nchi itaendelea, lakini viongozi watakuja na wataenda. Hii maneno ya hii ngunism it's a bad thing. Rais aliyeko kwa sasa haiwezekani kila mara akisimama Uhuru Kenyatta. Hakishindwa na ufisadi katika serikali Uhuru Kenyatta. Hakishindwa na hii Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta amestaafu, tuachane na yeye staff. Sasa Uhuru Kenyatta unashindana na Kalonzo Musyoka. Focus na Kalonzo Musyoka. Umetuambia hana akili, wewe uko na akili nyingi. Si you transform the country. Moko mjotelo mawuok masawa ma piny Kenya okero jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kuom nyisogi achaya. Kotenore kod jatend migawo ma jotije piny owacho Geoffrey Ruku, jotelogo ojiwo jodak ma masawa oriw lwedo kendo bedo kod yie e wi yo mar siasa ma gibiro luwo. Jotelogo oyuoro nyasi moro mar lamo e gwenge ma Machangae kar chung bura ma Mbeere South, kama gimedo dok ne jalup jatend piny Gire Kithure Kindiki ni osenyiso ni oromo bedo e telo. Is present, our great SC. Sisi sio twera ya kukufuata vile unataka. Tunasema namna hii tukiwa Mbeere South. Wewe unasema ati mlima haiwezi pasuka. Jana mlima Kenya ilipasuka. We have Mount Kenya East and we have Mount Kenya West. Msidanganywe, watu wa 2027 atakuwa makamu wa rais na rais wa Kenya atakuwa William Ruto. Msidanganywe kukaa nje, msipigie mpira nje, mpigie ndani, kwa sababu tunajitayarisha ndio 2032 atakuwa Profesa Abraham Kindiki Kithure, hata sisi tupate maendeleo. Na tukumbuke tulisimamia tulisupport mtu anaitwa Kenyatta miaka 15. Tukasupport mtu anaitwa Kibaki miaka 10. Tukasupport Uhuru miaka 10. Mbona kiti kija pande yetu inakuwa sasa hiyo ni dhambi? Unaanza kusema ati atoshi mboga. Kuanzia 1963 hawakuamini kama kiongozi anaweza toka mlima Kenya Mashariki. Saa hizi mnatuzalia mtoto muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki ambaye anasikika Kenya nzima. Jodong Luo e bura Nairobi kotenore kod jakom Tom Odongo jiwo oganda Luo mondo omi odag kanyakla e yor kwe kendo riwore ahinya to kindeni ma siasa koro mako mach. Ma en kaka yo mar nyayo dongruok kod yuto makare mar siro ngimagi moloyo to kindeni ma piny Kenya ochimo yiero maduong' michano dwe mar 8 higa mabiro. Dongo lose kar chieng' od bura ma Lang'ata Buore, Nairobi. Anyalo dwoko e piny Luo masani kata mana gima wuotho katimo en wuotho mondo waland wachwa mar riwruok mar ogandawa, ka wawuoyo gi nyithindwa, wawuoyo gi jodongo, wawuoyo gi minewa ni mondo wabed achiel ei Nairobi kae, ka wawuoyo weche wachiel mar riwruokwa e bwo ker marwa maduong' mwaluoro Ker Odungi Randa,
kendo mwaluoro party leader Oburu Odinga omiya kwayo joluo kamoro amora mauntie e constituencies moro mauntiere te wabiro kendo wawuotho mondo warom kodu mondo wago mbako achiel mar riwruok ka wa support wechewa motelnwa gi jodongwa. Jotelo e kaunti ma West Pokot dwaro josiasa mondo wetiyo gi weche manyalo kelo pogruok e kind oganda e kinde mag goyo siasa maggi. Ka gilosi alwora matamu, jotelo go kwayo sirkal mondo okaw ndaw mager e josiasa mawacho weche manyayo pogruok. Tunataka kukemea kabisa na kulani wale ambao wanataka kupiganisha Wakenya. Tunataka kuwalani na kusema kwamba hiyo sio njia. Kenya ni moja, kila mtu ako na haki. Sema mambo ambayo inaweza kuunganisha jamii, inaweza kuunganisha Wakenya, si ile ambayo sasa unataka kuleta uhasama baina ya majamii ili watu waweze kupigana. Kenya hii ikichomeka, hakuna mali pengine tuko nayo. Hata ndio lami ipite hapa hivi. Bila huyu the current president wakati alikuwa deputy ndiye alikuja kazi. Anaelewa, ameelewa hata amekuja hii kanisa mara ndiye akaweka jiwe la msingi hapa hivi. Kwa hivyo tunataka tukusema kuuliza wana Kenya tuweke nchi yetu amani. Hatuna haja mambo ya furugu. Wacha huyo kila mtu akimaliza tamu yake hata furahia jinsi ambavyo Mungu ametuweka kama nchi ya Kenya. Lakini tumekuwa tukiona wale watu wamekuwa desperate kwa hii nchi yetu kama viongozi fulani. Badala ya kujenga nchi wanabomoa nchi. Wale wa Kenya wasuri wakemee maneno ya Rikichi. Ruto amefanya kazi mzuri. Na kwa sababu hata kama tunashindana sio kutukanana. Jalony kod jotelo mochung'ne weche rowere kanisa mar Adwen pacho ka omedo jiwo rowere owere kod josiasa ma chwalo siasa mag athuwe. Ka gilose kanisa moro Narok, ginyiso rowere kik yeti kodgi marach. Ahinya to kinde ni ma piny Kenya timo ikruok mare ne yiero maduong' mabiro. Gikwayo rowere mondo obed motang' kod gik manyalo ketho ngimagi ka bende okwagi giyudo omenda ka gitiyo tich malong'o. Karaka dakika 5 mtoto amebarikiwa. Karibu. I've learned how to take care of my body, not to engage in bad things and bad decisions that are going to distort the way I've been brought up since childhood. My message to the church and to the young people, especially such a time that when we are heading into elections, that let our young people be calm. Let our young people exercise their democratic rights of making choices by ensuring that they don't go violent. They demonstrate their democratic right at the ballot box by choosing the person they want. What we need as a country, it is not about abuses. It is not how best you can shout from the top of the vehicles. What we need in this country are people who have ideas that we can be able to buy, and if you tell us in a small voice, we will be able to hear and we will understand you, and we will demonstrate at the ballot box that indeed your manifesto and your ideas were the best, and we will give you an opportunity to lead us. Vijana wetu ningewaomba ya kwamba the Bible says that they obey. As our theme of this year camp meeting, ningewaomba they obey and do the right thing during the 2027 general election. Learn from the people who are above on us so that we can get this education to help us in the life that we are going on. Wadhi Migori, jod bura ma Huriri Mark Nyamita kwayo josiasa mondo obed ranyisi makare e kelo kwe kod dongruok ma demokrasia pacho ka wachomo yiero maduong' mabiro. Kolose kinde nyasi mar alam e kanisa mar IGM e kaunti wa Migori, Nyamita kwayo jotelo mondo mi thuolo kweth mabalo kod piny owacho mondo usajenda magi ne jopiny. Osebende josiasa matiyo gi rowere chwalo tulo e rombe mag siasa e pacho ka. E kindego ojiro rowere mondo kik giyeti kodgi e yo marach, nyaka gibed jogo mariek marito ngimagi manyime. We cannot be the region that now is known for violence. I want to urge our young people, I want to urge all our leaders that it is possible
it is very possible for us to persuade our voters without necessarily encouraging them or inciting them to violence. So if there are any leaders who have planned violence against each other, who are using other people's children, shame on them. Shame on them. And if you are a young person who is also here, Bishop, help us pray for peace. I've heard some of your sermons on this pulpit, where you have said that we can go we can go doing our business without necessarily resorting to violence. Ekora mogi tok lipode mathoth ahinya to kod rowere mondo miyo yie kik ti kodgi marach e kinde mag siasa. En wach ma ang'eni biro bedo do ute fwambo mathoth chakre sani nyaka higa manyien e yiero maduong' ma biro. Migago neno maler an Hakim kawuok Mukuro. Wach mar rowere ni lit, tiche manego gando bed godo. Erokamano Hakim kiwuok Mukuro. Marigan kawuok Kano Kaluma timo marach owe thuo jopiny. Erokamano Rigan kiwuok Kano ote mari ayudo. Nitiere ng'at maluongo ni Ramogi TV. Siasa ochakore chon kendo chakore marach. Wacho ni ka jasiasa oiko goons mochengo godo piny, apano manyo godo piny. Piny Kenya chomo kamaracha, timo mos kuom kethruok mag mwandu mathoth Homa Bay. Poleni sana oganda luo. Ma MOJ Jakaugagi. Erokamano MOJ Jakaugagi. An okinyo mar ugenya lit ndi kopondo Kaluma nyalo sia tulo Homa Bay to jatelo ketho piny Kenya malit. Wawuore. Erokamano. An Jakwath Johnson Ojero Obera Okhon Kaluma kende. Governor Orengo bende koro nyakase osebiro Homa Bay more than 3 times. Ang'o momiyo nyakothian kobiro Homa Bay ka en be ok en jatulo. Erokamano Johnson Ojero wacho ni Governor Orengo bende koro ang'o mien bende oyiero mana Homa Bay osebiro nyadidek to kapok obiro to othiano. Aya, erokamano Jakwath Johnson Oriero. Jolinda Mwananchi owewa thuolo kwe Homa Bay ka okochuno ni nyaka gibi gidhiyo kinyisa ni nyingi en ng'awa mondo mi na winjo. Pono Kaluma nego maki gotenore gi njore mane otimore Homa Bay Malevis ka intiere kokwan. Nyakwara Mogi thuolo nitie mar mondo mi nyiswa duondi kotenore kod weche mabende dhi nyime gi kinde ni. Wabedo gi thuolo mar mondo mi asomgi ka dhi nyime kod weche manyien ma kik dhi mabor. Pod wantiere kod mathoth ma waikore. Gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok maingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, Tich Ang'wen, Sari Okinyi, Kik Bai. Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune.
koro sano nyalo miya pare. Nikech anabiro rite yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Hari koro gimoro amora romo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro roma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge i pari. Mane momiyo en obiro timo arus gi wuode Marrakesh ni machiegni. Gimoro moro matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo tumbe miero sana katogomba katu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Kuka, nyunga jwa. Machiegni kendo Nyakoromogi chenro pod en mar migago jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira dwaro mondo bad migepe mag piny owacho mochung' ne arita kwe rid chenro mag arita e kaunti no magiwacho ni gisani oserochore ka gilose kinde nyasi moro e gwenge ma ACA kar chon bura ma Burabu jod bura kaunti no Jerusha Momanyi osehinya medruok mar kuo nek kod rocho ratich oganda kora jod bura ma West Mugirango Stephen Mogaka okwedo njore mosebedo kanenore e rombe mag siasa kojiwo obila mondo tim nonro kendo kawo ndamo mager ne jogo mawede ni ketho kendo siayo njore e rombe makamago. Matuta na kinde chensi mondo chin Amiralia mwana wasani nero David na ibo ile matuta tikakuwa ni ngwane ya moiga Wase wa nyumba 10 na pia clan elders tunawaomba mtusaidie kupata wale watu ambao wako wabaya kwa vijiji yetu, kwa sababu tunataka kuangamisha kabisa, tuangamize wale watu ambao wanaangaisha watu wetu katika vijiji. Wale ambao wamefanya mzaha ati wanaenda kwa matanga na sarakasi zao kwenda kuharibu matanga, mimi nataka kuambia wazazi wa pembe hii, tafadhali, na Wakristo, restrain our children wasitumike vibaya kwenda kufanya uhalifu, kwa sababu interrupting a lawful assembly is a breach of the laws of the Republic of Kenya. Oganda alwora ma Eshitisu e kaunti ma Busia ochwalo ywakgi ne piny owacho mondo ket maine sekta ma thieth kaka yor konyo jok ma yutogi ni piny ahinya to modak e kor gwenge. Ka gilose kinde romo ma chiwo puonj ne jodak e wi tuoche mopogore opogore, jotelo moko e gwengego wacho ni thoth jodak kadhe midhiero ma yudo chenro mag thieth kaluwore gi pek mar ngima. E kindego mine ma pek bendo jiw mondo mi gisik ka gilimo kuonde thieth mondo mi orang chal ngimagi kendo konyo thiro tuoche mopogore opogore matuch. Afya uongezwe zaidi, ndio mama zetu wakienda pale hospitalini wasikuwe na changamoto. Maanake unaweza pata kwamba huyu mama akishapata hii ugonjwa anakuwa muoga, anaogopa, juu mwingine anaona labda hana fedha za kwenda pale hospitalini, na unapata kwamba matibabu ya hiyo ugonjwa iko juu, so inakuwa ni shida ama inakuwa changamoto kwake. Kwa hivyo ombi langu ni kuomba Ministry ya Health hapa Kenya ingeliongeza mgao zaidi katika hii mambo ya afya. Na ningependa kusema ya kwamba tatizo hili la fistula linaleta changamoto sana kwa mama na hasa wa vijijini. Unakuta ya kwamba wengi wanataka kujitenga
ama wanasikia aibu kuja kusema kuna matatizo ya aina hiyo. Wengine wanatengwa na jamii, hata hawezi kwenda kwa mikutano. So lengo letu hasa ni kuhamasisha umma, kuambia kwamba wasione kama kwamba ni ugonjwa ambao hauna matibabu au usaidizi. Pia tunahamasisha wanaume wajiunge na wamama wetu, wasaidie, wasiwatenge, wawapatie ile support ambayo ni ya muhimu, na hata counseling inayofaa, ili kuhakikisha kwamba wanakuja wanatibiwa inavyostahili. Bad migao nochune pith mar chae KTDA oyango ng'iewo mbolea maromo gunde milion 2 magibiro pogre jopur mok tin 600,000 kochakore dwe manyien. Jakom mar KTDA Enos Njeru wacho ni gibiro yudo metric tons 9,900 mar mbolea dwe manyien, kendo ibiro kegi achiel kachiel ne jopur. Kana twak kod jofwambo wa Naivasha to kromo kod jakom ma Naivasha Njeru wacho ni gunde go ma kilo 50 ibiro ke mapiyo kaka nyalore, ka okwedo weche mosewuotho e mbui mathoth ne en seyo kendo kwedo tijegi. Wacho ni KTDA timo tijene makare kendo maonge mibadhi, bende gibiro timo duto mana ni jopur mag chai maromo 100,000 oyudo ratiro magi kendo gisirogi kaka owinjore. Njeru wacho ni giikore matwak kendo yango kuonde ma jopur dwaro mondo mitimie lokruok e sekta no manyalo biro bero weche mag pur mar chai e gwenge duto ma pacho ka. Fertilizer by this month, unfortunately due to just small turbulences from the source, where there was some technical challenges, fertilizer will be received in the month of September. It is estimated that the shipment carrying the fertilizer will dock at Mombasa on 3rd of September this month. And we request our farmers to remain patient, as all other logistics are well prepared. We are expecting to receive 99,000 metric tons, which will total to around 2 million bags of 50 kgs, which will be distributed to our farmers. Jagore migao mapur Paul Kiprono utelone mine makwan giromo madikal 1,500 e bori ruok motisini wa mama na Ruto e kaunti ma Kericho jiwo ndikruok e bwo okumba mar thieth mar SHA kod ndikruok makao pande. Kolose pap ma Kericho TTC Rono wacho ni chenro makamano geto ganda ma alworano kod rowere mochopo higni 18 mondo gindikre ka joluto ombulu ne yiero maduong' mabiro higa ma 2027. Meneja mar SHA e kaunti no Peter Leitemo omedo ni kampen makamano biro dhi nyime kuom thuolo maromo dweche 3 mane onegi chopo kendo kalo kwan magigeto. Kiwa na nyinyi wa mama kuhakikisha kwamba SHA hapa Kericho imekuwa ni kila mtu amejiandikisha. Tukiwa na shida pengine ni kidogo tu tutawalipa, lakini serikali imesimama na lazima tuchunge amani, kwa sababu siasa zitakuja, siasa zitaenda, na lazima tukue na amani. Sisi kama wamama tumekuja hapa siku ya leo ili kutoa msimamo wetu katika siasa za Kericho, hasa zile za uchaguzi wa rais mwaka wa 2027, kwa sababu tumeona yale ambayo serikali ya Kenya Kwanza imefanya kwa miaka 4. Hatuna budi ila kumsaidia rais katika azma yake ya kutafuta muhula wake wa pili. Karibu hospitali 200 ndio inaofa ile inaitwa primary health care. Kwa hivyo mtu akijisajili hauhitaji kulipa chochote wakati unajisajili. Na hapo unaweza enda kwa hospitali, kwa primary health care. Kama ni kujifungua, mama atajifungua vizuri bila kuitishwa pesa yeyote. Familia more gwenge ma Matilie Karichon bura makimilili yuagora tiro bang' yudo nyathigi manola jumachiel mokadho ka ol ne kwiri kendo wito ngimane. Mi nyathino Eunice Kisiangani oyuago wuode ma ne en sulwe ma familia margi kendo ne konye yor siro ngimagi. Dwaro mondo mi obilo tim nonro makare ma fwenyo jogo manego wuode e yo makoch kamano. Jodak makono bende dwaro mondo mi okaw ondamo mager ma chik ne ng'ata ng'ata biro yud kod ketho mar ne kawo ngima rawerano. Leo hii nasimama mahali hapa
tukikashifu kitendo ambacho kilifanyika siku ya Jumatano, ambapo tulipata kijana yetu ambaye ni my brother anaitwa Joel Wafula Kisilili, ambaye tulipata mwili wake ukiwa umewawa. Na sisi tumechukua hatua, tukaenda kufanya postmortem jana, na kutokana na ile ripoti ya madaktari inasemekana kwamba Joel aliweza kumwagiliwa acid, sulfuric acid katika mwili wake. Hiyo ndio iliua Joel. Kwa hivyo Joel aliuawa na watu. Na watu ambao waliua Joel, sisi tunawajua, tulishika mmoja wao ako ndani, na sisi kama jamii tunalia haki. Haki yetu mtufanyie haki yetu kweli, mtoto wangu. Ako na familia, itafanyaje kweli, mtusaidie. Ile kitendo ambayo walimfanyia, hii familia imehuzunika sana. Na haswa wale ambayo wamepatikana, tunaomba haki itendeke na serikali ichukue mkondo wake. Tunataka haki. Huyu kijana alikuwa ni kijana wa tegemeo sana, na sasa hiyo kifo ni kama wametunyang'anya. Iten migao mateko James Opiyo Wandayi dok ne chenro mapinyo wacho kaluko migao mar teko mar gero dag teko mano stima mar nuclear e gweng' Malenya kar chungur bura Mabondo kokwedo kweth jogo mosebedo kakwedo chenro makamano mowacho ni gin jok matemo thiro dongruok e alworano. Kano lose gwenge mag Bar Okwiri mayudore Imbe kar chungur bura Mabondo, Wandayi wacho ni chenrono biro muonyo bilion 500 mar konyo gedo gi nok mar stima e pacho kaendi kod chugo thuolo mag tije ahinya to rowere kod wakeini kojiwo jopiny mondo osir chenrono mana kaka piny owacho. Ok giling' e kinde ma jomoko tiyo marach gi rowere kwedo chenrono. Mondo sirikal mamalo oamua ni nuclear power plant mokwongo e Kenya mangima nyaka ne piny chak ni ikelo Siaya to ikelo mana Bondo constituency. Ok en gima yot kata matin. Ok en gima yot kata matin. To en project madhi kawo bilion 500 pesa half a trillion Kenya shillings. Bilion 500. To ne project aina no iyudo ni jomoko oko jogo mojosik joluo biro kaendi zako tiyo gi nyithindwa kamiyo nyamiti bilie mondo kel koko. Ni mondo kel koko. Ulaogi. Jaribu kunlao jogo. Giko ne tumire maromo 200 mayudore gweng' Malugulu e kar chungur bura Mabutula County ma Busia otudi kod teko mar stima bang' tieko chenro machwalo teko manotele kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei. Chenrono motele kod duol makayo teko e gwenge Rere kendo achiel kuom chenro maduong' ma piny owacho tiyogo en ni teko mar stima ochopo e gwenge mapok oyudo teko. Jatelo maduong' mar Rere Dr. Rose Mkalama wacho ni piny owacho keto tenge omenda mar bilion 6.8 mar chenro machwalo teko mageto anyuola maromo 9,300 e counties 4 mar Imbo ma piny Kenya. Kaunti ma Busia oketne omenda mar bilion 1.4. Safari yangu kutafuta stima ilikuwa ni shida kwangu sana, changamoto mingi sababu tumekuwa na shida. Watoto wanarepewa kwa geti yangu hapa kwenda kwa shule. Watoto wakisoma saa zingine anua tu msoma ikikatika, mtoto masomo yake nakatikia hapo, hakuna vile mwangaza naona. Sasa hii stima imeniweka mahali pakubwa sana. Hii phase 1 ya huu mradi wa kuweka stima wameweka households 180 zimekuwa connected. They are already using the electricity. Phase 2, we still have 200 homesteads to be connected in phase 2, and then the whole area will be connected. We are targeting to connect 93,000 customers within the 4 counties. When I come to Busia County, the investment in Busia County is 1.45 billion shillings. Again, that we are going to implementing with Kenya Power. We are going to be implementing 241 projects, and we shall be connecting close to 17,000 customers. Ukweli inaendelea paka hata Yesu arudi. So watu wa Butula hatuna maneno, sisi tunafurahia. Umeona stima imekuja. Hii Lugulu itapata 200 people connected and 19 million. The entire county. How many people? 2,000 or what? 20,000.
20,000 people will be connected. The entire Western, 93,000 people. That is progress. Du mochung ne weche mag loe pacho kaendi National Lands Commission osingo matieko chudo mar omenda mar bilion 120 ne mier ma nye pok oyudo chudo margi bang' dargi mier ma chiwo thuolo ne gedo mar Lower Nzoia Irrigation Project higni 9 mokalo. Kaka Steve Biko lero, jopiny go winjore oyud chudo mar omenda mar bilion 1.6 ka nyaka sani mar bilion 1.5 osechul ma en 95%. Kama en okang' mar kedo gi oula e alwora ma Lower Nzoia kod bero pur e alwora no. Kuom thuolo mar higni 9 sani, gedo mar dikes kod chenro mar daro jopiny e alwora mar Lower Nzoia momako counties ma Busia kod Siaya osebedo kadhi nyime mar tieko oula e alwora no kod bero pur kokalo kuom chenro mar keyo pi e puothe, gino mokawo lowo maromo eka 560 kendo mulo mier maromo 506. On the Busia side, we did what is referred to as dike enhancement and improvement of dikes. Total length was 34 kilometers, 17 kilometers on both sides. And that one, basically, since we finished those dikes, there has not been an incident of flooding in Budalangi. So people just thought like when you come, then in a week's time, people are paid. So that was a major challenge. We worked under a lot of pressure. So we started with the intake. This is the uppermost part of this project. Then we were moved to the site offices, which are almost like 20 kilometers away. Then we went to the dikes. So we kept on moving up and down. Esacheno marango chal mar tich madhi nyime kanyo. Apisas mag duol marango lo wacho ni gisechako chenro matieko chulo jogo mane okawo lopegi ne chenro no ka nyaka sani gisechulo omenda maromo bilion 1.5. Close to 1.5 billion now has been paid out. We have requested from the reconciliation which was done by the joint team. We are requesting about we've requested about 108 million from the ministry. So we're waiting for, if we get 108, then that will be able to sort. I know the issue of the chairman and the rest, we have about 70 million, which is payment in progress. Probably Kaunda, you'll be able to check from the list whether he's among the ones about to be paid, which now will be able to pay by end of next week. In terms of payment, we have about 5,600 pups. That's the entire number. Currently, we are looking at having paid 4,500, which is about 80%. In terms of money, the entire project costs in terms of acquisition around 1.6 billion. We've paid around 1.5. So that is around 95% of the money has been paid to the people who are affected. Right now, we are doing reconciliation. We started it about a month ago. We did send a template to the ministry, and I think engineer is here together with their accountants. We are working on analyzing the figures. Al record Peter Kaunda, chenro mar chulo jopiny blog duta 14 ma chenro no dhi e nyime oseyudo midhiero mopogore kowuok kuom jopiny madwaro chudo, gino mosemiyo kawo kinde malach. Major challenge across this project has been succession. Nearly all the people are registered in terms of ownership. Because of the design of this project, at times it is designed, they implement it, then they require, we need additional land. After it's like that, like I think in this area where the Tinga is, that person is 1198, Uligega. He has not been paid. And what happened was, when we came, it was already cleared. So when we came to do inspection, there was nothing you can see. But the guy comes and tells you had so many, there was a house, there was a tree, there were trees, there were this. So you, as a vendor, you don't see that. But again, you don't want to not to believe what the person is telling you. So issues of speculation also came in. Korka kore, Midusa Samson Musyoka, mar migao mar pi kod ler, nopuoyo okang' mar tiyo kanyakla kod migao mar lo, mane ni jopiny ma Lower Nzoia oyudo chudo margi, gino mosekonyogi e gero dikes e lo maromo eka 34 kendo kedo gi oula e alwora no. Collaboration with the NLC and particularly Kaunda and his entire team, we have been able to really pay billions in terms of resettlement fees for beneficiaries or for the affected persons along this main canal. Nyaka sani gedo mar dikes ma Lower Nzoia osethiro chenro mar oula ma muomo mier kendo bero chenro mar pur e alwora ma Lower Nzoia. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.